nikech ka gikadhe to gik mosedoko kwagore ni kaka jo civil society duto dhi doko no oipi. Tingeni Michael kanyakla koda Michael nek beni wangi koda mnagigi wacho gire ni coin beni tire ge two sides. Yes. Donka pono no ni koro ge kadhe kata ok ge kadhe ang'uma bro timore kum ranyisi ramna betho odichi maka wuonu kedo ne paro mara chik makamano wacho nyaka ne ubro bedo koda mna kuloso gi jod bura makamago ubro bedo kuloso gi kamiti mano mochung' ne weche mag chike e pacho kaindi. Ang'uma nyalo timre ka pono no ni chik makama okadhi betho kanyalo winjo pacho. Sharon anyalo wacho ni niya Kenya karka jogo mantiere kod interest mar jopiny mang'iyo ngima mar pinywa makiny ok no ol pok ne wa ol. Inyalo paro ne wan kod constitution mane marach kabisa indhi mana ni tikawi tiriwa kiod ang'ech ikendhi ne wagore kendo ne wawacho kendo ne waringo kendo ne watimo mane waloko ok wana ol pok ne waol. Nitie jogo manotelonwa moko kuom gi osenindo to negi pass on wantiere ka pod wawuoyo. Nyithiwa nitie ma bende neno gigi eki gini goruok to kod wuoyo e wi gigi ok birumo gima rach gima ok long'o gima ok konyo piny makata waumia uma mwatimre nadi gino eno rach.